ma ka sirkal loso kamando ji bodho dhi mbele gi ng'anyo. To nitiere ywak moro ma be wuok kaendi ni jatend piny Kenya machon en Uhuru Kenyatta. Onego thegre wachni moko onego bed owuoye. In kaka jalony e weche mag siasa. Jatend piny Kenya machon bonego bed ni donjore weche mag siasa sani nikech nichose gitemo kwere ni kik odonje e weche mag siasa. Kalure gi chik mar piny. Jatend piny machon en citizen mar Kenya. Ok inyal wacho na ni gik matimre Kenya kaegi ok onyal beti go opinion. Kata party ma en nochako owuon ok onyal beti go opinion. Kano dhiambo komenya te an go opinion e weche gi duto te. To koro iwacho ni Uhuru wuod jomo ma ja siasa, ma siasa ni mochamo ma nyako bet president Kenya kanye kendo bet minister. Iwacho ni en ok onyal bet go opinion mar siasa. Mano no chik mane Kenya kama wacho ni kanise bet president ok nyal bet go opinion e siasa. Tich a sirikal kende manoweyo manose retire. Tich official tich mar party man to no sewe mane chik to opinion ne to mo bet go nyako tho kata bet na jahigni 100 to gik moko timre Kenya ka en gi right kaka citizen mar piny mondo wach ni a Kenya ok dhi e yo makare mana kaka in godo mbije in gi right mar wacho gino tabe an gi right mar wacho gino nikech constitution chapter 6 chakre ni with the citizen en Uhuru Kenyatta ten en nyako matiyo na yot. Ok inyal golo power no kuom wabuo yieni. Kuro sani ka kuro nichose keta